Koro nyimuko ji. Niti mama. Nyimuko ji. Kisumo ka. Tinganye tiyo tije. Ko polisi chung. Okay. Town imuko. Koro katinga muko. Town imuko. To oten landlord odong. Kicheno yur kabeten gi yie matin. Oten landlord odong. Gi buchane. Okay. Odong. Tuiti dhi. Inomu? Omuki. Town imuko. Kuro kipenyo landlord ni to jaduong. Daki duok na pesa na. Ero kuni ni ansani andala sitroko chwada. Sitroko goya kaka jogo ni muko no. Sitroko goya. Awinji. Bas. Town imuko. Odagi duoko ni deposit. Odagi timo? Duoko ni deposit. Ito kuro kami use timre nade. Onge. Inyise ni kare wena container ni mar bucha ni. Ause. Landlord okoni ni wuoyi matin in kose muki. Okan mamuki, kidwaro pesa, dhikaw county. Dhikaw kubo jogo no muko. Mai namba ngama na riembo tingo duokri pesa. Obadhoge. Badhoge. Kado Nyasaye mineno makawuono ni, en Nyasaye makijana. Kendo iwacho ni pong Nyasaye rego mos, to rego mos mana ka en gi bando gi pesni. Awinji. Chiegi, en teacher kama koro nyithi landlord some. Okay. To landlord ni odagi duoko pesa. Koro chiegi okelo nyithindo. Chiegi otimo? Okelo nyithindo. Pesa ninyo en go 20,000. Okay. To nyithindo nyaka chul pesa kadonjo skul. Okay. Ochulo 18,000. Nyithindo okel orwagi skul banyano ogolgi private. Ogolgi private orwagi skul kama ja odieri teacher. Awinji. To kapok joko dhi to koni bedura ne oko kata matin. Ere pesa magedonjo go? 18,000. Mama chulungo mana chuore. Uno wido ringi jago pichani ka. Ringi jago pichani ka. Ringi. Ogoyere mwana wido ka. Oyo pone chamo kiso pinyo tabe. Jadungu wo wanyasa. Gado town kajo moko wo kitimaru wako gambutu. Kwa akere gine magi wuto kuli mumuki. Awinji. Ogoyere gedo. Gine magi jo watown kato suu chalo Europe. Ringo ke gambutu. Gine watown kato suu chalo Europe. Kwadwa ya. Awinji. Nubro gogo no investor. Koro. Ringi jago pichani ka. Nano ringo. Kodhi. Olungo jaodi landlord. Wacho ni magi pesa di. Wuoro wino kwana ne pesa ge. Okwano. Kose kwano. To panyo ni magi eti. Poro dong ariyo mondo rom maracha. Koni sawa. Koro ma kun chuori ni joma numukso tongi. Osekao. Okao deposit. Umany pesa ma nyithindo gi tera nade. Somo go. Nyithindo gi somo go.